Report moro manowuok kawuono bende ni un gi fuok mar $1.1 trillion e budget mabiro higa mabiro ni. To udhi kwayo pesa ni e bengi ma pacho ka. Mano dong' dhi miyo koro bengi ok mi ohala matindo gi hola nikech samoro amora ma sirikal kwayo pesa iyudo ka bengi koro ok mi ji hola. Nano gima nenie gazet makawuono. Well, anene mbele naka ing'eyo gima jowa ma fwambo weche oningo ng'e ni budget policy statement and a statement ok en budget estimates. Yes, it is true ni was a project ni wadhi kang'iyo pesa mwadhi spend gi pesa ma receive pesa mwadhi tiyogo e budget king'iyo kipimo gi pesa ma wachoko to nitie fuok madhi bede mar 1.1 trillion. Mamae and wang'iye as a percentage mar percentage mar iluongo ni GDP. Koro king'iye as a percentage of GDP to odhi bedo ni percentage moro mar around 4.8% or 4.7%. Now, but sani nikech pok wa negotiate financing from external, wakete like obro bedo domestic. But some watim tiyo kod estimates magwa miluongo ni budget estimates. Koro bro yudo kwa sewinjore gi multilaterals. Multilaterals moting'o World Bank, IMF and African Development Bank. Gisenyiso wane ginyalo support this much. Grants wasegole. Mago sani pok wagolo grants. Then wabro ng'iyo bilaterals. Nitie pinje moko ma bende support wa gimiyowa loans moko chiwo grant bende wachakwa factor. Kae to koro kwadhi commercial borrowing ma bende sani Kenya uchumi marwa nigi capacity ni wanyalo dhi e financial market. Kaluwore gi bende our credit rating bedo maber. So mago kwagolo kaka sani ne nyocha budget masani nyo wayudo funding moa oko billion 249. Chances are ni the 1.1 trillion wabro duoko piny kata to 700 billion. But hola bengi mapacho ka mago bengi mapacho ka pension funds and the rest. But let me tell you, Trevor, the government because borrow money from our financial market. Liquidity in Kenya is high. Yes, our institute Kenya nige financial sector. Financial sector is robust. In fact, Kenya is the leading in this region in a strong financial sector. Pesa mabengi banks wanigo. It's very high. Kingeo pesa magine nigo ma pension funds wasanigo NSSF, PSSF gini. Toge mutual funds, insurance. Where ni the private sector. That we may not be able to even absorb. So, but that does not mean we bedo reckless. Kachukua bedo reckless, to interest rates will go up. But in from 2024, interest rates, government or local pesa from these institutions who issue bonds and bills. Also, Dr. Ginus, as in July 2024, 91-day treasury bill was at 15.6%. Sani ni below 8%, 7.8, 7.9. Also, Dr. by more than 50%. Give me a penji, Waziri.